Chieng'no ma bende chuny ji osebedo ka omakore mano kochakre gokinyi gwenge mopogore opogore pacho ka bende ing'iyo yiero ma kawuono ma bende ni manyo jakom mar AUC kuma bende e komni endi wantiere koda jalar komni ma bende romo adek mana kaka inene tipo kendie wantiere koda Mahmoud Ali Yusuf mano mar pinyno mar Djibouti, wantiere koda Raila Odinga mar piny Kenya kanyakla koda mogik wantiere koda Richard Randriamarato mano mawuok e pinyno mar Madagascar. En yiero ma bende odhi nyaka e tielo mar auchiel ka bang'e kanyero koka ne oyud jaloch. Kochako kanyero e tielo mokwongo wantiere koda Mahmoud Yusuf ma bende owuok kod ombulu maromo 18, Raila Odinga oyude 20 ka Richard owuok kanyero koda ombulu maromo 10. Nitiere ng'at achiel ma bende okoluto ombulu e tielo no. Tielo mar ariyo gichak gidonjo kanyero kuma Raila Odinga oyudo kanyero ombulu maromo 22, Mahmoud oyudo gi 19 ka pinyno mar Madagascar kata Richard owuok kanyero koda ombulu maromo 7. Mano kanyero otero gi nyaka e luto ombulu tielo mar adek. Ka e tielo ni mar adek Mahmoud oyudo ombulu 23, Raila Odinga owuok kanyero koda ombulu 20 ka Richard owuok koda ombulu 5. Ng'at achiel kendo e kinde noero ok oluto ombulu. Gi kanyo koro Richard kata pinyno mar Madagascar ogol oko mano kaluwore koda kwano ombulu moyudo matin. Mano kendo koro oterowa ka koro wantiere koda ji ariyo ma koro nodong' kanyero. Mano wantiere koda piny Kenya Raila Odinga kanyakla koda pinyno mar Djibouti Mahmoud Ali Yusuf. Kendie gidhi e tielo mar adek. E tielo mar adek Raila Odinga oyudo e tielo mar 4 koro kuma koro wadonje mano tielo mar 4 Mahmoud Yusuf oyudo ombulu 25, Raila Odinga oyudo 21. Ombulu achiel okethore ka bende ji ariyo okoluto ombulu. Oterogi nyaka e tielo mar 5 ka tielo mar 5 kendie Raila Odinga oyudo ombulu 21, Mahmoud ombulu 26 ka ji ariyo ne ok oluto ombulu. Gi kanyo bende odhi nyaka e tielo mar 6. E tielo mar 6 Mahmoud Yusuf oyudo 26 ka Raila Odinga oyudo 22. Ng'at achiel nokoluto ombulu. Kano chopo e tielo mar 6 kanyero Raila Odinga nogo bade piny kendo owuok e yiero ma bende timre kanyero ma bende nyiso ni koro odong' mana ng'ato achiel kende ma ng'ato achiel ni koro en Mahmoud Ali Yusuf. Mahmoud Ali Yusuf odhi nyaka e luto ombulu machielo kuma bende kanyo emoyudo loch mano tok yudo ombulu maromo 33. En kanyero luto ombulu ma bende nomako ji geto ka bende ing'iyo ni to dhi bedo nade. Mago ka bende osetimore en makoro oyiere kaka jakom mar AUC pinyno mar Djibouti poch gi pak ma bende osemiye kod jotelo mopogore opogore kanyakla koda jatend piny ma pacho kendie mano kanyero William Ruto. Raila Odinga bende bang'e nochak owuoyo kowacho kanyero kata okwayo kanyero hai maber ne jatend AUC manyien mano Mahmoud Ali Yusuf. Penjo ma bende koro ji nitiere godo ni to ang'o matimore tok mendi ahinya e siasa ma pacho kendie kuma koro ng'at piny Kenya mano kanyero Raila Amolo Odinga irito kanyero maduogo pacho winjo ka bang'e kanyebo winjo kowuoyo kowacho ni orito mar duogo Kenya kendie. William Ruto jatend piny ang'o madhi timore tok mendie. Wageno mar bedo gi wendo mane studio wa Kisumu ma bende koro biro konyo mar kolo wachni matut. Bende dhi loko siasa ma pacho kendie. Siasa ma kendie dhi bedo nade. Pach jopiny ma kagi kacha bende osebedo kawuok kaluwore koda yiero mosetimore ni. Kamoko kuomgi wacho ni kata bed ni gikuyo ni ok oyudo komni to gimoro duogo kendo koro ores gi dhogi ores siasa ma pacho kendie. Magi duto odo kolo e weche gi manyien mag oyimore e weche gi eki masani kamagi e weche ma wamiyo pek.